mar UDA. Jaod bura machon ma Suna West Joseph Obiero Ndiege man laro kom kar chung'od bura ma Suna West ogo bade piny bang' kane oyombe komno kod jaod bura masani Peter Masara mano yier kod otiko mar ODM. Ndiege ne obedo thuolo mar ariyo kod ombulu mar 14,945 tok Peter Masara mabende olande jaloch kod duolo mar IEBC kod ombulu mar 23,579. Ne owacho ni okang' Masara sirogo oken makare ka Suna West owacho ni onge kod paro madhi e doko. Owacho ni jatelo mose yier ema odhi siro lwedo. Jaod bura no nomedo kwayo oganda e gwenge ma Suna West ni oket kwe kendo chiw thuolo na jotelo go mose yier mondo weche dongruok obedi. Dago ne jo Suna West duto tero kamano kuom bedo nene gichung' koda man wayudo ombulu man wayudo. Ang'eyo ne pod adwa kwayogi ni gibed gi kwe, wabed gi hera manyo wasebedogo. Kawuono kata koyier ng'ato, kinyo komono ne kinyo nochako yier Ndiege kata ng'achielo. Omiyo nadwa kwayogi ahinya mondo gibed gi kwe. Nadwa wacho bende jok man oseyier wan waonge gi wach. Wan kodgi achiel, giti ne jopiny mok gikete siasa mar discrimination, mar pogo ji. Nwakwayo kabisa asa mjumbe manyo oseyier kamen Francis Peter Masara. Nadwa kwayo ni koro obed ng'at ma riwo ji te. Nyaka Ndiege be koro wariwre kodgi, wabed kodgi e paro achiel mondo wang'e kaka wariembo Suna West kaka Suna West.